Nyasi madhialo odiochieng' jodongo e piny mangima dhi mbele alap manyisruok ma Kendu Bay e kar chung'od bura ma Karachuonyo, kaunti ma Homa Bay. Jodongo chokore e nyasino ka gikete lela midhiero kod pek ma gisebedo ka gikadhe. Achiel kachiel nyakon mga jwang' watudre gi reporter marwa Alia Beach mantiere kaunti ma Homa Bay. Ali, riyo nade nyiswa ni to Homa Bay riyo nade kanyo to chenro no mabende jodongo yuore dhi nade nyaka sigi. Ali. Leader wabira achiel kachiel alap mar nyisruok ma Kendu Bay kainde ka chung'od bura ma Karachuonyo ma wacho ni endi odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma piny ngima dhialo, odiochieng' ma jogo ko jodongo e piny mangima kendo jodongo mowuok e kuonde mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay kainde nyato kar chung'od bura ma Karachuonyo ochokore alap mar nyisruok ma Kendu Bay kainde ka en odiochieng' ma bende ng'iyo pek kata midhiero moko ma jodongo osebedo ka kale e kuonde mier ma gidakie kaachiel kod ng'iyo ni to gin kenge mage monego bed ni sirikal goyo kaachiel kod jotelo mopogore mondo ngima jodongo bed makare e kor gwenge mopogore ma giwuoke manyalo konyo gi wuok e midhiero moko kata chandruoge moko mosebedo ka kwakogi e gwenge ma giaye. En mor mara mabedo e twak kod moko kuom jodongo ka nyasi ma kamaendi Lydia otele kod jalup komisona ma Rachuonyo North kaendi kaachiel kod jatend migawo mochung'ne chenro mag chwech mar oganda e sirikand kaunti ma Homa Bay kaendi Sarah Malit. Ka ok kamano to an achiel adwa donjo e twak achiel kachiel kod moko kuom jodongo ma bende oyuoro e nyasi mar dhi luwo chieng' endi mondo ginyiswa ni to gin pek kata ber mane ma jodongo osebedo ka kale e gwenge ma giwuoke e kaunti ma Homa Bay kaendi. Adwa chako kod jaduong' nyalo chore gi kaendi mondo ichak gi nyingi kaponi odiochieng' maru kaka jogo eko ma jodongo. Odiochieng' ma kawuono oyuoro nyasi kaendi ma aneno ka jodongo mathoth mokalo oyuoro kaendi kaachiel kuom jaduong' moyuoro kaendi. Bo chako gi nyingi ting'iswa ni en mor mane ma in go odiochieng' ma kawuono kidhialo odiochieng' ma jodongo e piny mangima. Mokwongo agoyo erokamano maduong' ahinya kuom odiochieng' ma jodongo mwayudo e pawa mar Sowe Kendu Bay. An kawuoyo an nyinga en Crispin Okech Aloch, Rambira location, Kagwa sub location e kama dake. Awuoyo wach ma jodongo kaka odiochieng' jodongo. Nitie ber mwaseneno ma ok wanyal dagi kendo osekonyowa mang'eny. Mak mana ni ywak ma wan godo ni jodongo ama boyo ahinya, moko ana kokoth uma, moko amana mabor Kanyaluo iye kabiro Kendu mondo many pesa ma ginwang'o 2,000 ni tin ka gikawe to moro gitundo mana gi siling 1,000 kende. Wakwayo gi muolo ni ka sirikal oyie omedwa pesa ni obede kata mana 5,000 okony jodongo. Wagoyo erokamano kuom gima isetimo, kwayo mana gi muolo kaka dhano. Tiende ni kaka mane iwuoye pesa ma sirikal okelo ma miyo jodongo ma igni ang' wacho ni kuonde ma jodongo yude pesa gi eki bor mokalo ka kutiyo gi pea mang'eny mondo mi udhur pesa gi eki. Bende kaka jodongo ang'e ni un gi chife kata gi jotend sirikal mantie gwenge mowuoke bende osechwale ng'ur magu mondo gine ni kuonde ma yude pesa gi eki obedo machiegni mok uti kod pesa mathoth e kinde molaw pesa gi eki. Paro ne wasekobedo kwachore nyime mondo mi obedi to ok onyal timore. Omiyo odiochieng' jodongo ni anwang'o thuolo mar wacho gini ni wainyore kabisa kuom omo pesa mwatudo gi mier ok nyal konyowa tin. Omiyo mednwa go uru to bende uketnwa station mag pesa obe machiegni gi ng'ato kamano. To jaduong' kapok adhi jaduong' machielo mupore kod wach mar pesa ma sirikal mido ni mondo medu kaachiel kod mondo nene kuonde ma yudo obedo machiegni kodu. Gin midhiero mage ma jodongo kale kor gwenge ma utie ma gombe ni sirikal kaachiel kod jotelo manoyiero obed ka ng'iyo odiochieng' ma kawuono ma koro idhialo odiochieng' ma jodongo e piny mangima kiwe wach mar pesa ma iwacho ni oyudo kuonde maboyo ni. Gin chandruoge mage ta midhiero mage maneno ka thoro nyoro jodongo e kor gwenge monego bed ni sirikal ng'iyo. En wach maduong' ahinya ni wayudo pesa ni to tin. Ok wanyal nwang'o go thieth. Da sirikal okawnwa thuolo mondo mi ochulnwa thieth nikech gima wanwang'o ni tin ma ok nyal thiro jodongo. Ma e kwayona maduong' kabisa ni jodongo onego nwang' thieth kendo chornegi pesa ni. Kamano. Kamano jaduong' biro chako gi nyingi ting'iswa ni kaachiel kuom jodongo moyuoro e nyasi mar odhialo odiochieng' ma jodongo e piny mangima kaendi en mor mane ma in go kaka jaduong' sama koro idhialo odiochieng' ma kawuono Kendu kaendi. Nyinga en Gideon Olang'o, awuok Kamser Gineseka. Wach ma wan godo machanda wa ahinya, waonge kata mana pi maber, okwane pesa jodongo ni be otin ma okwane konyalo konyowa e yo maler nikech en siling 2,000 ni kigole samani kadhi agole Yugis. Koro Yugis kidhiye kode kiduogo en siling 100 gi 1,600 ema dong'ni.
koro ok onyal konyowa e yore duto mantiere. Koro ma ywak ma oywago ni ka gimiyo wagi gichore lwetgi gimiwa gimo maber mondo mi wakonyre godo. Mokwongo bende sitima bende waonge go wan wa mudho makata ide yadeya en na mudho. Koro ka bende waywake ni ka sirikal kuyie to parowa mondo gimiwa yor sitima be gimiwa to wan gi kech ma ok ber be jadongo tinde waol piny odhier wakamwa ching mana ni kora ne wang'e jaduong' mondo kuyie to koro konywa mae wach mwan go jaduong' gi penjo achiel mopogore kod jaduong' waducho wacho ni weche mag thieth osebedo konene matek mokalo kendo 2000 ma sirikal miyo jodongo ma igeno dwe ka dwe ni ok nyal konyo we chwalo chenro mag thieth kuonde ma uwuoke. Gin ang'o gini medo gombo ni mondo mi sirikal tim mondo ne jodongo yudo thieth makare kaka owinjore mondo mi jodongo ma samoro tuoche ma mosebedo ka chando gi gido kaka nyalo thiedhore osiptal ma gibedo kod pek e weche mag thieth. Wan kaka jodongo waneno tabu nikech thieth malong'o ok wanyal yudo nikech tie mondo idhi kimanyo thieth ma kuma idhiyeno en kaka Kindu to Kindu mondo ai kadhiye en tabu to pesa no bende onge. Koro miyo wagombo ni ka thiethno giketnwa kuonde machiegni kodwa kaka Kamser gine Seka wakocha wabede kata gi kamoro kar thieth moro manyalo konyowa. Waywak nikech ok wane kaka wanyalo konyore odhierowa kaka jodongo. Erokamano Dani, wan ka endi odiochieng' ma ong'eyo odiochieng' mar iki jodongo ma igeno niang' kaka en achiel kuom jodongo moyoro ka endi en ma kata nyadhi mane ma in go momi biro ka kata ne ber mane mineno ka sirikal osebedo ka timonu kata jotelo mano yiero osebedo ka timonu ma koro nyalo wacho ni kod mor ma dhi odiochieng' ma jodongo e piny mangima. Mokwongo agone Nyasaye erokamano kuom miya thuolo mondo mi achopie nyasi mar kawuono mar jodongo. Amor kabisa kendo an gi kwayo manadwa ni mondo aket ne jatendwa ma en president marwa mar Kenya. Osetimo maber, adier osekonyo jodongo moko maber, omiyo jodongo nyalo chiemo matin to kainya kaka dwarore. Nikech pesa mimiyo jodongo ni en pesa matin. To samoro jodongo gi wuone nyikwayo moko odak godo ma wuone gi kata mine gi be nosetho. Koro magi duto ting' gi bete wi jodongo gi. Koro ka en siling 2,000 kadi cha bendi dwa ni mondo igole pesa moro matin mondo idhi chul mondo ka chieng' moro yud thieth kionge go ok nyal thiedhi e yo maber. Omiyo wakwayo sirikal ni koyie to mede jodongo pesa mondo aya 2,000 gikete kiwango moro maber manyalo konyo jodongo. Mar ariyo wakwayo sirikal ni mondo kony jomoko mosechopo higni 60 kadhi mbele mondo bende odonje system mar yudo pesa mar jodongo ni mondo jopiny oyud fuong'ruok matin kendo wanagone sirikal erokamano kotimonwa mano. Machielo waywak e thieth kionge pesa ok inyal dhi osiptal mathiedhi. Omiyo wawacho ni gimiye jodongo mok nyal, nitie moko mok nyal makata biro ka ginyal biro mondo omigi kad makoro ji donje mar shani mondo sirikal ochulnegi mondo mi giyud konyruok mane kwayowa. Erokamano Lydia an ka kod jatelo mochune kit chwech mar oganda sirikand county ma Homa Bay ka ni mabino yuoro e nyasi ni endi waziri winjo ka jodongo ni kod ywak mopogore kaka sirikand county gin ang'o gini mitima nyate migawo mari mane ni ukonyo jodongo mosebedo gi pek e weche ma kaka ginyalo konyore e mier kuonde ma giwuoke. Erokamano, nyinga en Sara Malit, an waziri mar Gender, Youth, Sports Development, Culture and Social Services Homa Bay County. Kawuono ni wabiro ka endi mondo wa celebrate gi jo national government ka waparo joge wa madongo kaka gimedo dongo gracefully. We are celebrating them kech wa acknowledge impact margi e community marwa. Kaka county government ma Homa Bay, department ma social protection, tijwa en neno ni jowa madongo gi odak maber and rights gi bende gi yudo kendo orit gi moloyo to weche mag ywago ahinya gin weche mag thieth. Giwacho ni they cannot walk long distances, ok ginyal wuotho mabor mondo gichope facilities. Koro county government ogero health centers, watemo mondo waketgi machiegni as possible. Kendo county government temo mondo los yore mondo kata mine wa madongo gi kwere wa madongo gi kada dhi osiptal to ginyalo chopo mapiyo piyo. Mar ariyo, jomadongo ywak ni gin gi pek gi ting' mag nyikwagi modong' nikech seche moko joute gi mine gi onindo. Moko be obiro nikech yie mata malo, koro nyikwayo ng'eny. Giywak kendo ni pesa ma giyudo tin. Koro
ok ginyal puonjo nyikwegi. County government ma Homa Bay nitiere gi programs mag education, mag scholarships, ma wakaw godo nyithindo mar orphaned, kendo wapuonjogi, wakaw tinggi mag puonj te ka gidhi secondary nyaka chieng' gidhi e university. Mano iluongo ni fins to swim, kendo wantiere gi ma iluongo ni fundi mang'ula, ma wakaw godo nyithindo be ma ok nyal, wapuonjogi tije mag lwedo mondo gimbe giyudo ka gikonyore. Mano seche matimo kamano, jodongo gi yudo yueyo, kor ginyalo fuong'ore matin. Koro county government ma Homa Bay be ok owegi chien e weche mamoko mag dongruok. Sani program marwa mar department, December, we are targeting to celebrate them. Mondo gimbe gibede gi nutritional value. Thank you. Briefly, Bona DCC, you are the face of national government in this function. What is the government doing to safeguard the rights of elders in this county? Okay, thank you very much. My name is Haron Koros, the Deputy County Commissioner at Achonyo North. I'm here to represent my boss, the CC, who is away on official duty. For today's function of the International Days for the Elderly, the government, as you're aware, has been supporting the elderly. For our county, as Homa Bay, we have about over 20,000 people who are benefiting from cash transfer from the government directly. Of course, we know the other funds that are on the way, and we believe if we partner together with other stakeholders, we'll be able to assist the elderly in this county. Yes. Dia manone wane to kachiel kod jodongo kachiel kod afijas muke mige mopore ma sirikal moyuore nyase mar ingodio chinge jodongo e county ma Homa Bay kan mobage lap tuke ma kada lap mar nyisruok mar kindu kaendi abro weye mondo dhi nyime kod chiwo weche manyien kapod wan to waluwo to ginango gin mabro wuok kalwe kod nyase ma dhi nyime e lap mar nyisruok ma kindu Bay kaendi Lydia. Tima Homa Bay hegwengo ma Kindu Bay kama bine nyasi no dhi mbele ngino mar